oseluonge bura mar mogi MCAs makibra moyier nyaka gi mogwel mondo wago mbaka mar mendeleo makibra mano mokwongo. Peter Orero ok maxim mar MCA moro amora matino kodwarwa. Makosa ni kanye karomo gi juni. Karomo gi juni makosa ni kanye. Party bende poko golo nafas mowacho ni sani koro jochul nomination mingego ni ngato chung kata ngato wewe to ok bi chung. You never know. O panic nango. So Orero we panic, Orero o kapan campaign, oluonga kaka party official, aluong delegates te oromugo, ongene wan okwan partisan. Jagoro Manyo bende nosingo ni obiro chwalo ywak makamano malo kendo dubura mar ODM biro loso romo gi MCs go mar nyenyo adieri mar wach. We are going to summon the 4 MCAs. After summoning them, they will tell us their opinion, because everybody's opinion is valid. But from there, the party will take a direction. Magibiro bang karomo mar nyasi mar dhialo odiechieng' nyuol Mama Ida, nyocha olieko ni jotelo ma Kibra ochiwo arita motegno mar siasa ne Raila Junior. Gima koro rito neno en ni to ere kaka siasa ma Kibra biro chalo e kinde mabiro pono ni Raila Junior obiro landa yanga ni en ng'wech mar manyo kom od bura ma Kibra. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore mane ni board mochung' ne sukari pachoka ochiwo chik ne kembe sukari mondo chul jopur niang' thuolo mar ndalo 7 moko kalo. Ka ok kamano to ibiro go gi fuai moriwo chulo nyinyo e wi chudo modeko. Ma itimore e seche ma sirkal osedayanga chike mager mabiro rieyo sekta mar sukari kendo biro konyo e rito ratich jopur mar niang' kendo miyo gibedo kod pesa mang'eny e ofuku mage. Joyce Duor gi ler mathoth. Gikone to jopur mag niang' nyalo buonjo tok bod mochung' ne sukari e pachoka Kenya Sugar Board golo chik mondo jopur niang' ochul e thuolo mar ndalo 7 tok tero niang' e kambi sukari ma ok oleo kendo kang' mager ibiro kaune kembe ma odeko chulo jopur. We have developed standard contracts that have penalties so that if there are any delays in payments, the miller is penalized to pay the farmer with some interest on top. And over time, the standard time for payment to farmer should be 7 days upon delivery. Jatatije maduong' mar board no Jude Chesire wacho ni kaka yor gayo midhiero ma jopur niang' osebedo kakale, wach pimo niang' e ratil ibiro wit oko kaluwore ni mano osemiyo jopur lalo tons 3 mag niang' e trela ka trela kendo miyo gilalo omenda mabopa. We are in the process of procuring a mobile weighage so that our enforcement officers are able to do the random checks. And with that, I'm sure we should be able to reduce this kind of exploitation. Bende olero ni sirikal ochako chenro mar pimo rang'iny mar niang' e seche ma sekta no ochomo kama japur ibiro bed ka ichulo kaluwore kod rang'iny mar niang' ma ok kilo mar niang'. They wanted to change the system of payment from weight to quality so that the farmer enjoys a good price, and it also removes the issue of exploitation, especially at the weighage. Kuom mano, jopuro nyis ni ka chop tarik 10 dwe mar 9 higani oyud ka giseketo okenge makare mag tong'o niang' e seche ma sirikal bende temo rieyo lai mar tong'o niang' kod tero niang' e kembe kendo tieko wach deko tong'o niang'. Millers are expected, whenever we review their licenses on a yearly basis, which is part of the government financial year, that they should have a cane harvesting framework. Cane harvesting framework. They should have a timetable to avoid this kind of situation. Because once you receive a permit, it is expected that the following day, the cane harvesters are there and the truck is there to deliver. Chike mager ma oket mag rito ratich jopur niang' e pachoka biro e seche ma sekta mar sukari osebedo ka temo chiera kendo timo maber. E higa mar 2024, sukari mane orege pachoka ne en metric tons 815,454, kwan mamalo mogik mar sukari ma osereg e pachoka.
E higa mar 2025, sukari metric tons 611,576 ne orege pachoka ka ikinda dwe mar achiel nyaka 7 higani. Kembe sukari oserego sukari metric tons 528,875. Kata obedo ni sekta mar sukari osebedo ka chiere pachoka, nok mar sukari to podi nitiere e pachoka. Joyce Oduor, Ramogi TV. Koke sekta mar sukari hami weche motenre kod sekta mano mar ochele. Jopur ochele mawuok Southwest Kano Irrigation Scheme onyiso mor margi ewi chenro mar chudo ma sirkal ochako chulogi godo kokalo kuom Lake Basin Development Authority are dwe mokalo kod dwene. Chenrono mosemuonyo omenda maromo siling milion 16.9. Mana ka lipota marwa Millicent Adhiambo leronwa. Giwacho ni chudono sani miyogi yot e riembo ngima maggi mapile ka pile. Kata kamano ywak to pod gintiere godo e wiya Piny kod wang'o ula magiwacho ni richo. Magikone gin giluoro ni koko losgi to gibiro duoko piny keyo marge. Ahinya to giwach koth El Nino manyocho lande ni biro e pachoka. Omenda mok tin ne siling milion 16.9 oseti godo e chulo jopur ochele e dwe mar 7 nyaka 8 igani. Ka chudo makama ne odhi ne riwruoge 9 kod jopur 37 ma osebedo ka tero ochele ni Lake Basin Development Authority. Omenda duto ma oti godo e chudo ni en siling milion 16,980,670. Kwan ji mosechul oriwo jopur 37 kod riwruoge kaka Kopondo Farmers Limited, Mili General Supplies, Alara Farmers Limited, Juomonadada Foundation, Green Tech Hub Limited, Green Harvest Rice Farmers, Gimanyisa GM Limited, Kola Obura SGH, Kanyumba Rice Farmers, Ekind mamoko. Kane giloso kod Ramogi TV, kotelnegi kod jakom margi, George Ayuak, ne jopur ochelego chudo makamano, koro okelo negi fongruok matamre gi nono e ngimagi. Gino magiwacho ni dhi medo yaro pur mar ochele. Chudo chien kucha dwe mar 7 ga 8, chien kucha nye ok ber ahinya 6 gi ngaduk chien, lakini 7 ga 8 nyaka nyo donjo 8 chudo nyo chakore kendo joma nyotero mchele osechul. Omiyo dajiw jopur mondo mi odhi mbele gi tero mchele mondo gius mchele bei maber. Kendo chudo no omiyo jowa manyo tero nyithindo skul koro sani nigi yot mar tero nyithindo skul. So omiyo dago erokamano ne Lake Basin kuom jiwo weche mag chudo mondo mi okony jopur. Kata kamano, jopur yango ni midhiero maka kod kacha to pod gineno moting'o apeni kod wang'o ula kata canals maricho ma osemiyo nengo wuoth kod keyo mar ochele ni malo. Wach magikwayo sirikal mondo okonygie kapok koth El Nino ogore piny. Yore migologo mchele puodho, wang' kanal matero pi e puothe, so jowa pod nigi chandruok ma wagombo ni mondo mi sirikal okonywa e weche mag yore minyagolgo mchele puodho, kech ka yo nitie eka japur golo mchele gi bei mapiny. So wan kwayo maduong' ni mondo mi sirikal oyawno wang' pi maka koth chwe to pi dhi adhiya nam mok dhi kethonwa mchele. So koth mabiro mar El Nino wan go gi luore chunywa makata watiyo to ok wan gi chuny motegno. Ayuak bende okoni sani gidhi nyime kod wach pidho kothe mopogore ka gigolo oko ochele kaka yor keto lowo bedo mamiyo mondo giyud keyo mabup kendo yor yutogi bende omedre. Sama kwapuro mchele to wapudho kothe moko kaka alode, nyanya kod watermelon gini. Magi yore ma waloso godo pesa ndalo ma pod mchele ok dhi mbele. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, County Makisumu. Nyakor mgajongi report Millicent Adhiambo he sekta mar ochele bin makilo e giko mar weche manyien okinyi makawuono dakika hoskadho 32 tok saa 12 mar okinyi. Akayo matiena kaduogo taduogi nonro mar gazet. Keti Ramogi TV kikidhi mabor. I'm so excited. Leo tuna celebrate Amani. Hey girls! I hope mko ready. Mko ready kabisa, but I feel a bit tired. Come on girl, trust me, this time round tuko sorted. Nishabook Wigo na nime add stop, so msipanic. Nitawapiko doorstep.
Wow, umefika haraka. Say cheers. Darren, thank you so much. Have a good day. When it matters, we go. Download the We Go Right app now on App Store or Play Store. Powered by Citizen. Money, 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 money. People think there's only one way to pay everywhere. But don't you know, you can pay using Airtel Money kila mahali. And ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sinimina kushow. Mondo yudu ndani kaka skiza timari dimana star aboro auchiel nono star angwen achiel ochiko hash. Parnia Ramogi TV en od jowende duto te. Nitie sigana e tok thum mora mora. Kendo nitiere wuoth e tok jathum mora mora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Yuwini mano chaya sane bandi. Machieg moro yano wang' masonya ka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruok gi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyake kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Ticha Beach, Sario Kinyi. Kick by. Every day something important is happening somewhere in Kenya. From church services that bring people together to concerts that keep us entertained. From leaders addressing the nation to political rallies across the country. Ni maendeleo ndio itabadilisha maisha yenu. Fika kwa Pope akuombee upunguze uongo. Tunaingia settles na matendo. Parliament and Senate debating the issues that shape our future. What's the point of order? The biggest moments all streaming live on Viusasa. Be there wherever the story unfolds. Wewe nani? Hii utaionea Viusasa. And that is not negotiable. Download Viusasa today and start watching for free. Yesu wangu, kama si wewe, mimi singekuwepo. Erokamano ahinya jahera mar Injili ngima kuom kete chenro mar Injili ngima. Injili makelo ngima. Na nafsi imtafutayo. Nyithindo matindo, happy Sabbath. Kik wawe Nyasaye, wachung motegno kaka Elijah nochung motegno. Lesson mar jumani. Kato grenwa kala gik matek machalo nade, to genowa onego bed mana kuom Kristo. Ochopo sama wadwa winjo wach Nyasaye. Omiyo wakauru ngima waduto, wakete Nyasaye, to wabiro yudo teko moa e polo malo. Magi duto mana e chenro mar Injili ngima. Sabato ka sabato, chakre sa achiel okinyi nyaka sa 3 okinyi.
Nyakorongo jwang dakika en 38 tok saa 10 mar okinyi. Kamoro amora mintiere machiegni nondo mar gazet, nyinga en Sharon Ngao. Kiny makawuono kaka pile, wanono gazede ariyo. Miantiere ka gi The Standard kanyakla kod Daily Nation. Thor weche omi pek mopogore opogore. Standard omenyo thor wach odiochieng' makawuono higeno ni jatend piny William Ruto biro bedo kayango uniforms manyien mag obila e kinde ma obila madirom 6,000 igeno ni biro bed ka isidho kondo odiochieng' makawuono tok pass out parade margi e kar tiegruok mar obila mano ma Kiganjo. Daily Nation tano weche magimenyo otenre kod yiero maduong' mabiro ahinya kweth mapingo piny owacho kaka giiko odgi motelo ne yiero maduong' mabiro. Josiasa mabende wuok e duond buche motenre kod kweth mapingo piny owacho mabende dhi e duond buche mamoko. Gi katiba at 16 odiochieng' manyoro nyasi mano mar hingo higni 16 mano mar katiba mabende noyange piny Kenya e higa mar 2010. Wang'eni chieng' tarik 27 mano mar dwe mar 8 higa mar 2010 noyanga katiba manyien. Odiochieng' manyoro ni hingo odiochieng' higni 16 chakre ni katiba manyien kete pacho. Kokan kenda antiere gi Moses Ochieng' mabende obiro bedo kwaneno godo gazet. Moses, geno mara ni chiwo makare machiegni. Chiwo makare Sharon mane. Amna chiwo makare weche mopogore opogore timo sani wakono mana matin ne higa achiel to piny Kenya wadhi yiero maduong' mabiro. Gazet omenyo weche mopogore opogore. Mokwongo wamoso nyikora mogik kamoro amora ma gintie. Ageno ni giru maber to sana kaunti wa 4 madongo makaluo. Sharon kineno wachako gi Standard kineno wach modhieny ka en ni misplaced to wang'eyo ni kawuono jatend piny William Ruto dhi yango ayanga uniform manyien mar obila e pass out midhi tim kawuono to kineno omenda moket kanyo ma uniform gi dhi cost ok en omenda ma tin Sharon. For example kineno iwacho ni one uniform a whole package mar uniform achiel dhi cost 25,000 mano no bila achiel to makoro miluongo ni ceremonial kata ka gine wane Madaraka Day kata ka wane Jamhuri Day celebrations mopogore opogore gi dhi cost gimoro 30,000 to mano pok iketo wuoche Sharon. Wuoche iwacho ni dhi cost between 2,000 to 2,700 koro bila nenore ni wang' gidhi rwakore ma serious ka jidhi mbele ka. Sigeno kata mana rwakruok kende nek bed nwang'iyo en ni nang'o men uniforms iloko kinde ka kinde nikech nyalo paro higa mar 2018 mana en jatend piny ma bende nodhi rutaya mano migosi Uhuru Kenyatta bende noloko uniforms mag obila. Sani bang' higni 6 kendo idwaro lok uniforms mag obila to chal mar obila king'iyo kata mana ngima margi chal magi mag tije ok nitiere kare. Sharon en wach matek ahinya nikech uniform manyocha oloknegi in fact ng'eny gi pod ineno kapok kata kiromo go obila kuonde mopogore opogore ineno uniform mano migi pod nyien ok apar kapok nikech imiyo gin pairs to koro penjo makoro jo Kenya onego penjre ni is the uniform priority koso nitie gik moko monego mi obila mondo mi gitim tijegi yo makare nikech wang'eyo ni obila osebedo gi seyo mopogore opogore to kendo gisebedo gi midhiero mopogore opogore sana to sama gitiyo tijegi. For example Sharon obila kata pesa michulo gicho neno ka jatend piny ochikogi ni dhi medo gi osara kendo nyocha neno ka omed gi osara moro matin lakini pok ochopo e kiwango monego chulgigo. Equipments magitiyogo kata kuonde magidake Sharon ok en kuonde ma ber ahinya ma osebedo kitimonegi seyo saka sa ni piny owacho nego kete tim mondo ne ni obila ogernegi udi makare to kata kineno ka affordable housing nowach ni dhi migi to pok waneno ka sirikal oketo e tim kata maino mondo mi waneno obila gi omigi udi kaluwore gi tije magitimo kata kuond magi gintie nikech inya neno affordable housing gigero gi many part of the country to pok apart from Nairobi kineno counties mopogore opogore pok waneno ni magi mag obila magi mag wananchi wa kawaida sami gedo gi. Koro en wach ma jo Kenya kata sirikal onego penjre to does it en priority uniform priority koso welfare mag obila gi Sharon. To kakoro wadhi mbele to waneno ka yiero be okayo kodwa ka
to osebedo ka nitie seyo ni obila onge gi equipments kata geche. Ineno ka chien kanyo nitie seyo makagi kacha ni nitie areas moko ma obila police station onge gari, police station kata mafuta magichopogo samoro amora ma weche mag njore omonjo jopiny onge. Koro en penjo ma jo Kenya koro penjo is uniform necessary koso equipments ema necessary, Sharon? Nikech penjo maduong' bende iwacho mana kaka ipenjo nog, mago gin penjo maliw ma bende oganda biro bedo ka penjore odiochieng' ma kawuono. Kata kamano nyakwarom ga jong' odiochieng' ma kawuono jatend piny biro bedo ka sidho kondo obila ma bende osebedo ka tiegore 6,000 kuomgi, to uniforms ma bende gibiro bedo ka girwako uniforms mag obila 6,000 to nyakwarom ga jwang' biro ka omenda maromo $1,330,000. Bende igeno ni chakre juma mabiro obila mamoko bende ibiro bedo kichako chiwnegi uniforms manyien. Magi ichiwo ne general duty officers ma wang'e ni piny Kenya wantiere koda obila ma hawo 56,000. Anno kanyo uniform ma bende gibiro bedo ka girwako en $2.8 billion. To gima mako wang' bende Moses en kaluwore koda kambi ma bende tenda makama ibiro bed ka ichiwo negi. Aneno ka tenda ne kambi makama mong'ere kaka Nalitex nobedo registered kata mana nondikre ayanga chieng' tarik 3 dwe mar 5 higa mar 2024. To bende iwacho ni mar mondo mi obila mi uniform manyien bende nokawo patch oganda public participation. Sharon, en kendo penja adieri ni wang'e nitie kembe man gi lony kata man gi experience e weche mag twengo kata mag golo uniform gi. To koro penjo makori penjore adier ni to ang'o miyo kambi mane kobedo registered 2024 to mana sama nitimo public participation ni man is 1 year plus, ere gimomiyo en momiye tenda ni koso ere kaka en mane owuok oko mo win all these tenders mondo miyo supply uniform. Koro gin penjo ma jopiny penjore e chunygi ahinya nikech kambi ni en kambi manyien to kendo en kambi ma pok waneno gik motimo kata pok waneno gik mo supply, nikech wang'e nitie kembe mosebedo ka supply obila gi equipments kendo gi gik mopogore opogore sama gitimo tijegi. Koro does it mean ni nitie ng'ama no form kambi ni mane oseng'eyo ni tenda makama dhi wuok? Koro mane penjo ma jopiny penjore, Sharon. Kaka manya koro ngajua makeni ipa china ngo kalore koda uniforms mago obila ma bende koro gigeno yanga odiochieng' ma kawuono ka bende okang' ma kama endi biro bang' ka uniforms manyien nosemiyo obila kanyo higa mano mar 2018. An arito koda siso dibedi mabiro bedo kwaduoke uniform machon cha an naero uniform no nyalo paro mamalo ne kaka sky blue to piny nene navy blue to masani akeni ne dark blue koso ma kene ne rangi mana masani obila rwako. Iwacho ni blues rangi mago mag blue bende pogore. Warito official unveiling kawuono. Warito official unveiling e korongwa jang ma bende biro bedo ka itime kar tiegruok mar obila mano ma Kiganjo. Aparo ni wadhi e gazeti machielo koso nano machinglo moro. Wadhi e it gazeti mano mar 8, gazeti mano mar The Standard. Wach ma otenre kod affordable housing, nengo udi ma nengo gi ogonyore manyaka sani koro kelo ywaruok makoni kod kocha. Mokuom jodak ma bende nodar e lope maggi mane gwenge mag Mukuru mane kaunti ma Nairobi kaendi bende koro noyudo buok tok ka koro ute ma bende nosingnegi ero nonyisgi kanyo ne koro they were all sold out. Koro gidong' ne koro gin gionge ot nosedargi kama ne gi jote. Sharon, no neno ka sirikal no oketo maino kendo gi sana giwacho ni gi upgrade slums kendo ne giwacho anya paro PS Hinga ne wacho ni jomodar gi emidhi mi priority sana ma udi gi orumo kendo ne wacho ne gi nosingne gi ni igedo kendo ne neno kisingo ne gi seche moko ginyalo update gi biro yudo e simbe gi kaka progress mag ute gi dhi. To koro mabuok ahinya e chuny jopiny sana to Mukuru kwa jenga to kendo country at large jomose register kata joma nodar kuonde opogore mondo mi gir affordable housing ni to kare dhi bedo nade nikech wang'eyo ni joma nodar kaegi no gigolo thuolo gine mane lobni ne gi own kata gine mane ginelo kae sama ne idaro gini kendo ne they had to incur a lot kata ne gi weyo gi mang'eny kanyo ka gin gi geno ni ka ude gi orumo to gin midhi migi priority. Koro en buok ahinya kendo en gima kelo seyo ahinya ni serikal ni to criteria mane gitiyogo e pogo udigi to sama ne gi register jogi ere they kata bine gidhi kanyero ma gi identify nikech wang'eyo Sharon affordable housing, one of the rules my okete kendo manie lela en ni one ID one house
to ging'eyo kata nitie village elders kata jodong gweng' kata nyumba kumi ong'eyo joma nodak kaa to koro sama ne sirikal pogo udegi bene gi consult mang'e ni adieri jok mo oyudo udi mukuru kwa jenga gi ema ne odak kae. Koro en wach matek ahinya kendo kelo buok ahinya to sana sana sama koro affordable housing imed gere kuonde mopogore opogore ma koro keto penje chunjo piny ni does it mean ni kose daru to koro gedi ok en guarantee ni dhi yudo udi gi kaka sirikal nosingo. Wach ma kamano de kelo buok to bende iwacho ni ngero bende wacho ni tingen gowi. Odiochieng' manyoro en ka jodak ma kamago nochokore mano e nyim apisi mano mar jalup county commissioner mano e gwenge mago mag Embakasi South. Wach machielo mabedo osebedo ka kelo kihondko ne oganda king'iyo ite mano mar 11 Moses en kaluwore koda kuong' moko puodhe nyaka sani koro KEBS mano duola mochung' ne ng'iyo rang'iny mag mwandu. Koro nitiere tago maliet kaluwore koda kuong' moko puodhe iwacho ni nitiere kaka fake illicit bruise kuong' moko puodhe kong'o moko puodhe nyaka rom gajwang' osebedo ka nitiere chierni mapacho to kata na king'iyo mbui mag oganda ajaneno kata na TikTok ineno mana ka jomoko mako kanda mago mag oganda mamoko kata na jok maloso kong'o giloso gi mana ute moko ma iwuoro mana ni to kong'o gi ka osetere gi chiro gintiere nyaka gi alama kata mna wacho ni nyinga ka wacho ni kong'o makama ni luongo ni A to moro ni luongo ni B en ang'o mok timre? Sharon en wach en buok ahinya kendo en keto moseketi KEBS osebedo gi dhao kata gi weche mang'eny e weche sana sana to jok maloso kuong' pacho ka KEBS osebedo ka timo raid opogore for the longest since 2020 mane wach mar illicit Bruni owuok okayanga to kiseng'iyo mbui e wik mokalo ni jo Kenya nowuok oko ka wacho kaka experience gi counterfeit alcohol gi osebedo ka timo gi kendo ok en wach maber ahinya kendo en health risk ne jo Kenya kata jo mauso to kuond milose nikech kineno sana sana Sharon Kain kin samise neno ka jo KEBS timo raid sana sana to kun milose counterfeit ido kata ka ng'ato ode moro matin bed sita en gi distillation to loso kuong' ni kendo ikia no end up kanye nikech iuso gi mana e pacho ka koro KEBS onego ket measures kata onego giwuog oko gi okenge mopogore opogore mar neno keto kata weg vilebe kata kuonde mag tongona mondo ging'e ni samoro amora ma giyudo supply mag kuong' mopogore opogore to nitie ka gi verify kapok giketo stock ni nikech waseneno ka counterfeit ni osekelo lal mopogore opogore e pacho ka lal ne ngima lal ne rowere mapotindo kuonde mopogore opogore e gwengewa koro this is a health risk ma KEBS onego kete maino mondo ging'e ni counterfeit kata kuong' molos pacho kopo nikech nitie kembe mopogore opogore momi license kata man gi authority mar loso kuong' to kakoro nenore ni jomoko form kambi gi kendo gichak loso kuong' moko dhi kare en kelo buok ahinya kendo kelo lal ne sana sana jok ma tie vilebe mopogore opogore nikech jopiny dhi bedo gi buok kendo dhi miyo gi koro ok gidhi chopo kanyo nikech ikia gimi dhi consume Sharon. To gima mako dhok ni ikwana tamalo nonro bende ang'o ni ikwana tamalo 60 mago mag kuong' ma bende ikuote pacho ka bende gin mago ma bandia koro nyanya ma piny penjore ni duka samoro kiny jal ma madho kuong' bende en duka mopuodhi bende en kong'o ma bende puodhe kod duola mano mar KEBS. Apano ni Moses kapok wadhi gazeti machielo nitiere machinglo ma bende dotenore koda police reforms lokruoge mago mag uniform ma bende chano ne odiochieng' makawuono hano ka jal moro ringo to rwako tumishi kwa wote to moro bende chal ka gima en komanda margi ma bende this slow chal ka tortoise cha opuk Sharon en wach matek to kineno gini speed moket go police uniform mondo girwak law manyien nikech ineno ka ng'ano en ng'ama ni ready sana ng'eni ng'ama sana sana ng'ama dhi e ng'wech onego ikri mirwako lawi moro ma light kendo en wuoche ng'wech kendo en ka en ng'ama wuok oko ma ringo to ndike no tumishi kod mano police uniforms to king'iyo koni to en opuk ing'eni wang'eyo wuodhe en ga mos kendo onge ga weche mang'eny to obudho koro ineno ka police reform to kata kineno kako rwake en chal ka gima en jatelo moro to koro police reform ni titero mamos koro wakia ni
does it mean ni police reform en wuodhe chal mana wuodho puk to police uniform en mana jang'wech mane track ja 100 meters koro jo piny kata jo nyikwara mogibone en gi meanings mopogore opogore Sharon. Mana kama nyakoro mgajua ngazi ma The Standard bentiere gi weche mopogore opogore ibro bedo king'iyo kanyo kaluwore gi thuolo manok montiere godo. Wang'e ne gazet machielo, gazet mano mar Daily Nation bende hanno ka omenyo weche motenre kod ikruok ne yiero maduong' sani piny Kenya wadong' gi ndalo 348 kapok wadhi e debe higa manyien. Anno kaka koro defections bende nitiere. King'iyo duond buche mantiere kweth mapingo piny owacho. Nitiere kaka josiasa mamoko osebedo ka dare duond buche mabaka mage kariwore koda jowetege. Koro wacho ni game of numbers ng'abro bedo ka bedo godo e kind jotelo mago mag duond buche mapingo piny owacho. Sharon, ineno ka wadong' mana gi less than a year kaka isewacheno ni to wadhi e yiero to wang'e ni saa moro amora ma ji ochomo yiero kata nchalo ma 2022 2017 ji chenjo parties kata iluongo ni playing field ka kineno ka ground ok dhi kodi maber tidhi e party ming'e ni winjo ground. Koro king'iyo kanyo for example oketi jotelo masani koro sana to mane opposition ka oketigi kanyo ero to ineno ka motelo gi Rigathi Gachagua, Edwin Sifuna, Matiang'i, Kalonzo to gi Eugene Wamalwa. To piny kanyo bondik wabunge mosebedo ka shift comes kamoro wuok koni to wuok koni. To adieri makende wang'eyo ni opposition pok obedo gi official presidential candidate to gi official running mate. Koro pod en game of numbers kendo gitemo kata ni neno romb gi manche gibedo go lasiki ambu kachacha mondo mi gipor wach ka gidhi mbele yiero does mean gidhi yiero ka giriwore kata ka gin gi different camps. To statement mano wuok kata mane gigolo nok giwuok gi ayanga ni to wan kaka united opposition wadhi support ng'ane mondo bed flag bearer wato ng'ane ema dhi bedo running mate wato kae kaka wadhi pogo lemo mopogore. Koro it's still time mondo opposition kata supporters gi pod gin ine akirki gi pod gi kiani to wadhi support nga. Koro still allowed kata en still wadhi neno defections gi mang'eny ma wabunge wuok kuno opogore kata waseneno sana to Mount Kenya kaka wabunge moko wuok e UDA dhi e DCP moko wuok makata parties moko bebedo formed ka. Koro wang'eyo ni kata waketo wang'wa ni ka chopo higa manyien makoro yiero kayo to wadhi bedo gi camps mopogore ka ji dhi mbele Sharon. Mana kamano to bende wang'e ni UDA bende no oyudo defectors mago josiasa ma bende nodaro kowuok e duond bura mano mar Jubilee ma bende noriwore kodgi mano moriwo kanyo jod bura ma Kamkunji Yusuf Hassan nitiere Mark Mwenji jod bura ma Embakasi West nitiere Amos Mwago mano jod bura ma Starehe kanyakla kod Kanini Kega ma bende jod bura ma Yala makoro nyaka sani koro wacho ni giwuok e kambi mano mar Fred Matiang'i ka gidhi ka Rigathi Gachagua. Mamoko bende nitiere mosiwo ka Matiang'i kadhi ka Edwin Sifuna mano jawo wananchi mano kamoriwo Kisii Senator Mano Richard Onyonka nitiere mako kuom jod bura e kin mamoko maduong' Moses mabende wacho mabende aneno komenye ite marabich en kaluwore koda retreat romo mabende nagibedo godo Kiambu mano chieng' wuok tich mano mar jumane romo nane gbe ni giloso kotende kod okenge ariyo kata kamano okenge makamago nolwar e wi Luanda nikech nane gbe ni romo no ka jotenda kweth mago mag duond buche makoda piny owacho kana romo nyakoro mga jona gbe ni giloso ni ng'abro bedo ka fwadho bandera mago mag kweth mapinyo owacho to kata kamano dwaro makamano nolwar e Luanda. Sharon, waseneno ka opposition key contenders ka wachako gi Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka to gi the new kid in blocks ani koro en Edwin Sifuna. Kata sama ne romo ni dhi mbele ne waneno ka Rigathi Gachagua ne golo weche moko ne en gi rombe moko wa Munyoro kachacha. En romo dhi mbele koni to en owacho ni en emo fit mondo o replace ma en jatend piny sani William Ruto. To Kalonzo be wacho ni en ema en gi experience kendo en mosebedo e siasa paw siasa ka kuom thuolo malach ma ong'eyo kaka itimo campaign. To Fred Matiang'i be wacho ni en mosebedo e sirikal kendo ng'eyo maling'ling moko kaka onego ta sirikal koro en monego miye thuolo. To Sifuna be wacho ni en ema represent youth kata en ema en sani en ema jo matindo identify kode kendo onego miye thuolo mondo gi implement new issues ka Kenya koro dhi mbele. To koro
Sharon wach makoro nitie ni to how long opposition biro kawo mondo migi identify candidate gini to ka gi identify candidate gini be gidhi dong ka gin united nikech most of them kata ka gin rally ka gisebedo ka giwuok ajacha one call magisigo ni one wadhi yudo candidate achiel lakini ka gi retreat to their camps to ng'ato wacho ni ane maromo ane midhi yiera koro does it mean ni ka giseyiero candidate gini jomodong gidhi pogore mondo mikoro gibed different flag bearers to koso gidhi bedo united as opposition nikech mane call magisebedo ka giluongo kendo gi rally their colleagues mondo mi gidhi mbele yiero mondo gi kaw telo mar Kenya 2027 Sharon. Koso to nwacho ni pod gitego kweth mapingo piny owacho nikech waneno kata mnaka jatend DCP mano Rigathi Gachagua bende nowuok e pacho ka kodhi e piny mano mar Amerika nyakor Jonka maber nowacho no biro bedo koro mogi oganda ma pacho ka modak diaspora mar mondo mi omed tego mbi mano mar DCP samoro pod gitego mbi mano mar manyo johera mathoth kanyakla kod josiasa neno defectors mabinde sibiro kowuok e kweth mago mag duond buche mamoko ite maraboro nyakor Jonka omenyo katiba 16 wang'eni katiba ma pacho ka nochako tiyo godo e higa mar 2010 kendo nosidhe chieng' tarik 27 dwe mar aboro midweche makanyoro ne en odiochieng'no mabende koro piny Kenya nwahingo higni 16 mano mar katiba nyaka sani jatend piny koro kwayo ni bugni mabende nitiere manego bed ni idino mar mondo bi jopiny owinj wega ahinya naneno koloso motegno kaluwore kod Gen Z inyalo paro jok mabende pod ilal godo oteku mathoth mabende pod obila tiyo godo e kind mamoko. Sharon, katiba ne wayanga 2010 kendo ne en katiba mane jo Kenya ne nigi siso kendo ne nigi mora ahinya e chunygi ni to wawuok e ruling kata e dictatorship kendo koro wadonje kama koro idhi tawa e yore makare idhi lu chik jotelo mopogore kendo makisungu wacho you will not be identified with race or katiba bedo identified gi character ni gimikelo to adieri makende waseneno ni bang' igni 16 nitie fuok moko mapod waneno kata neno ka jatend piny notemo wachogi notemo kologi ahinya sama ne oloso e KCC kachacha wach mano wuok ahinya mano yangore Sharon to en kaka doho osebedo ka keto break kata keto break e weche mag dongruok sana mag sirikal nikech iseneno ka most projects kata gimoro amora dongruok moko ma sirikal kata executive temo implement to ka ng'ato dhi e doho to immediately obedo ichunge ga kapod iyale to waseneno ko derail koro ema president penje chunye kata no penjo jo Kenya how far is too far kata ere kako nego waket gigi does it mean ni project mora dohe manyaka podhi kapok obedo implemented for example Sharon waseneno projects mopogore the recent one manyoche okelo weche mang'eny ahinya to en airport wa mar JKIA ni kanchi timo ne renovation mondo mi kete e class masanie to neno ka joma kedo ne ratiro mag dhano nodhi e odo kachacha mano chunge kendo wachne nokodhi maber ahinya yes Adani gi JKIA another problem nchi waneno kanyochi igero ndara mar Rironi Mau Summit benitie jok wanyocho dhi e doho makoro nenore ni project mora ma sirikal timo nyaka chope do kachacha to nitie penjo moko mbi penjo nitie Sharon public participation does it mean ni sirikal ok tim public participation moromo koso does it mean gionge priorities e project magitimogi koro gini penjo ma jo Kenya onego goye mbaka to kata kamano Sharon pod waneno fuok e katiba nikech pod waneno ka resources revenue sharing over 70% pod odong' e national government mokolo kaka katiba luoni pok waneno ka functions moko bedo devolve e yo makare to mobedo devolve gi Sharon be pok waneno ka itimogi kaka chik dwa nikech sakasa waseneno ka grube mopogore osiwuok ka ng'anyo for example health workers jopuonj ka giwacho ni ok okete tim kaka katiba wacho koro en ka ji dhi mbele onego wago mbaka waneni to ere kaka ipogo resources gi to ere kaka wa manage gi gimoro manowuok oko be nitie under presentation to gi over presentation nikech ineno chien kachacha nitie nyaka rulings manosetim to gi mane en Chief Justice Maraga mano direct mondo mi jatend piny mane en Uhuru Kenyatta mondo dissolve parliament kok ginya implement two-third gender rule manyaka sani pok okete tim to nitie weche ma sani be koro wuok ni
counties wagi thoth ahinya onego waduok namba gi chien mondo wane kaka dong pesa mang'eny mitere counties gi quite a number otere development nikech oseyangore kata osewuok okayanga ni counties tiyo gomenda malache chulo recurrent bills. Koro magi weche ma ka ji dhi mbele Sharon onego jo Kenya go mbaka. To another thing be mowuok okacha en police brutality. Mana ni neno kaja no chuno jatend piny mondo mi in a way no kwa jo Kenya ng'wono ni noko onego chop kaka ne Gen Z ma 2024 demonstration manotimo mane okelo buok Kenya chunjo piny ma ji no owito ngimagi ni police reforms poko kede tim nikech one of the gik mano katiba ma 2010 ne kelo en police reforms tiyo gi teko mokalo kiwango nikech waneno ka quite a number mag rowere manowuok e ng'anyo nowito ngimagi moko nowuok gi wounds mane okodhi kare. Koro does it mean ere kako bila onego team nikech 2010 katiba no address ni for example ng'anyo en gima nie katiba to negi notify police ere kako nego time. Koro gin penjo maka koro ji dhi mbele to nego wagombaka kaka jo Kenya mondo waneni maber manie katiba ni wariten to ma waneno ka inyo wa mok tiemnwa kaka wadwaro to wanyalo golo nikech wane katiba wane mane walose to koro koko tine waber to nitie part moko mwanyalo do away with Sharon. Mana kamana ng'eni mbaka mathoth pod nitiere ahinya nyako tenre koda gik manego bed ni kete tim mano e bwo katiba mano mar higa mar 2010 higni 16 makoro osekadho. Kopogore gi mano Moses aken wach mano mako wang'i kendo nitiere manager moro mabende nowito ngimane mano jatelo e bengi mano mar KCB manyaka sani koro familia mano mar Rosemary Koech koro kwayo mar mondo mi oganda e mbui obed kod horuok gi bolruok e kinde ma bende Rosemary Koech Kimwatu nowito ngimane e dalane mantiere Ngong'. Sharon lit wakoro lit gi kweto gi ne family mar Rosemary Koech. Niwasineno ka weche moko nyindhore mbui kama opogore ne en jatelo mar KCB kendo ne en among the top kata jogo mideo matawa bengi mar KCB. To yo mano owito go ngimane ni ok en yo maber ahinya nikech nitie seyo moko mawuok sana ni gimano chune kata gimano ochopone mondo mi no owit ngimane ne gin weche moko mawuok kama notie. Koro ok en gimaber ahinya kata police onego tim nonro mondo gine ni tang'o mano miyo Rosemary Koech okawo ngimane to wakwayo ne familia ne mondo Nyasaye orit chunygi sama gine sama tek ni Sharon. Mana kamano nitie odiochieng' manyoro naneno kanya ka ringre mare nitimone alam mano kanisa mano mar Nairobi Chapel mantiere apaya mano ma Ngong' Road. Kopogore gi mano bende wach mibadhi pod medo jimbore ahinya e counties mopogore opogore ka naneno sigana moro e ite mano mar 12 nitiere kaka EACC bende gisani koro timo nonro kaluwore koda wach mano mar mibadhi e sirikand county mano ma Kitui chakre higa mar 2018 nyaka higa mar 2025. Diher mburo mano koswadhi machingre. Sharon en wach matek ahinya. Ineno ka ripodni omenyo counties mopogore opogore ki iwacho ni tinde jotelo mane county kata jok manigi thuolo mag chiwo tender procurement gi nenore ni koro gi change tact ging'iyo mana familia gi kata joma chiegni kodgi ema gi influence mondo tender. For example report ni omenyo Kitui, omenyo Nakuru, Wajir to Kisibe omenyo ka mangisore ni en trend madhi mbele to koro EACC onego tim nonro matut mondo gine ni pes jopiny oko tige yo marach kata ng'amo qualify nikech ka en gimo bedo influence nikech Sharon nitie Conflict of Interest Act 2025 nitie ka chiko olero ka in jatelo machiwo tenda ok onego bed ni rochid kata onego ok bed ni influence kaka onego tenda ochiw onego mi thuolo to kambi mowin kata man gi lony monego kata mosetimo tijini ema omi thuolo nikech waseneno kuonde mopogore opogore Sharon tenda mokichiwo to kineno tije motim gin shoddy jobs iseno kata ko lalo mokimiyo ng'ato tenda to lalo ni after 1 month ogore piny sikunde igero after 2 weeks cracks ochako nenore mangiso ni nok gimiyo ng'at manigi lony kata ng'at ma
kambi ma onge lony makare en ng'ami imiyo familia nikech kineno ripodi to nenore ni gin mana family members ne joma chiwo tendagi emimiyo tendagi to gidhi loso kambi to gimiyo gi tenda gin jok ma onge gi lony koro EACC onego chim nono to county wabe wakwayo mondo gine ni sama gichiwo tenda ilagi gimiyo the correct companies man gi lony mag implement projects go shano Eiti mara paga boro bene machingilo wacho na picture speaks 1,000 words. Don kama naka dongere wacho nyokoro mgajong. Kuro machinglo makama chal ka gima jal makama chal naka jal moteloga weche mag mwananchi ka. Nikishingeni nyinga linda no sekao koro mwananchi mana gidong godo. To wangini jatend mwananchi to koro nganya koro mgajong. Nyaka gisa ni koro sebedo kodar. Ano thought maro DM mtire kanyo registrar of political parties no sa tuone gi nyinga linda. Sani koro dar gi mwananchi ode godo a political parties dispute tribunal. Ako moktimre. Charo ni ngine wan gi linda ariyo. Iero linda ma intie. To ineno ka Don koro no setam no setimi linda en registered gi chama moro cha. Koro mwananchi ni mudong. Koro manyi linda no keto riw gi mwananchi ne. Koro ineno ka dhod no kata kaka gisewacho a picture speaks 1,000 words. Dhod to yaw kendo dhod ni nono makata from a distance dhod ni yaw. To malo kanyo ndik ni ODM. Kasto malo kanyo ndik ni if all else fails. Malo kanyo bende no ODM. Tineno ka dhod ni Sharon nenore ni nitie tungni chale dhot mondo kinyo bawo moko ni piny kanyero nenore ni en dhot mane sama ne yawe no ko yawe mayot mondo mi obed no ni kode aya to kama ng'ani ochomo ni political parties dispute tribunal nitie mudhe iye ka mane no donje ot mokia gima ni ngeni sama mudhe ni ot ikianga midhi goyo kata kia gima midhi romogo to en focused ahinya nikech oting'o nyundo neno kanyo oting'o nyundo gi spana ne moro dana odhi gedo koro akene en moda keto dhot mar tribunal ni koso dhi gero dhode iye kucho kose donje iye kucho koro en machinglo dund buro tamu wangi to chake dhi registrar buro tamu wangi ngawinjo ywak don koro en iwacho ni doho mano mar dund buche mano political parties dispute tribunal koro wane anena kapona ni buro Sharon ka ngadi mathir kineno dhono to en dhot mane no muke kamoro nikech wage ka implement dhot neno ka en gi hinches ma pokogo to box ne ni botingo tools neno ni dhot momuk kamoro idhi ger kamoro koro gedo pod ni mbele ga wacho ni pajaso bogi jandiko pogre koro gwajonga keni nene heyo machal nade mosese pokote ko nonro mar gazet adar mar mondo mi warenge kawuono bedo wamienya koro mgajwang weche matimore e pinje mamoko maoko nikech wangeni ni koro mgajwang gi jo Kenya bedo nitiere pinje maket kod magi mokwongo nya koro mgajwang e kinde mabende koro warito kod El Nino mano e dwe mar 9 mano mar higani kawuono chieng' tarik 28 nosemiwa siem mar mondo mwabed kod hikruok makare mana gedo maro ni counties nosetimo kare ging'iyo kaka drainages olalo nitiere makare e kind mamoko mar mondo mi kik walal jowa neno koro ne mbui gi matimore Nepal nitiere kaka koth pio ula osebedo kamwombo nyaka sani ji mahao 1,500 iwacho ni they are misplaced moko bende okia kata mna kuma gintiere ndachgi olal tipo mabende aneno kanyo ka achiel kuomgi itimo ne first aid kanyo Sharon ohula en gima kelo lal kendo ohula ok en gima yot ahinya to sasa momonji ng'eni pi kosedonjo to dil go tek pal waseneno ka ji osewito ngimagi kendo kaka kodh cha chwe iwacho ni you learn from a friend kata neighbor kaka timore waseng'eyo ka ok en ohula mose dhano mang'eny nderni ok kal udi osemukore pi bende muomre yes pi bende muomore koro waketo ni counties wa be gihikore makare nikech El Nino ni wacho ni dhi bedo mapek ahinya to waseneno ka nitie counties wa ma prone kata areas wa mopogore opogore waseneno ka sa asaya ma kodh ni chwe to ohula ni ero ga muomogi be wasemigi thuolo kata goseng'isgi ni gidar mondo gidhi gidag kuond maber to sama ula kodh ni dhi chwe drainage wachal nade nikech waseneno ka drainage kata sirikal ma county sana sana e gwenge mopogore opogore osewuok oko kawacho ni gin gi hikruok makare kata as late as this week jalup jatend piny Professor Kindiki nyocha oromo gi counties mondo giket ayang kata giket hikruok makare kapok El Nino biro to adieri makende Sharon pok waneno gigi e tim kata pok waneno gwenge mopogore opogore ka sirikal timo luong kata timo engage jodak kuonde opogore opogore mondo mi giikre ne kodhni koro waketo geno kendo wakwa sirikal ni kik giwe jogwa ochop
kaneno ka koro pal weche chale ni Sharon. Wach ma kono nitiere ite mar 27 nyakor mgajong ka ni thuolo wan isom kaka mudslide iwacho ni muomruok mano mar lowo kanyakla kod floods osebedo ka thago piny mano mar Nepal. Kopogore gi mano bende wang'iyo wich matimore piny mano mar Tanzania jumani nono ka jalup jatend piny mano ma Tanzania Emmanuel Nchimbi nogwetao to kara noyangore odiche manyoro ka noyangore ni nokokwe kara mana tao nyakor mgajong nogo mana tao bang' ka nosebedo expelled bang' ka koro noseriembe e tich nyaka sani chama cha mapinduzi CCM mano noyiero kanyo jatend migo mochung' weche mag teko e pinyno mong'ere kaka Deogracius Ndenjembi masani koro nowal kaka jalup jatend piny ma bende biro bedo ka luwo wacho ni deputize Samia Suluhu giwachni mogik watieko Moses. Sharon kada kachiel kendo kidhi ite mar auchiel nitie en a good progress to kendo kaka wadhi handle kendo nenore ni iwacho ni namba mag elephant ma wan go Kenya ka nenore ni osomedore with 30% nikech from 2014 ne wan gi 32 kende to sani wan gi 42,000 koro penjo ma koro jo Kenya penjore to kakoro does mean number ni dhi overway nikech human wildlife conflict kacha one of the people ma ose witness gini ma en jatend piny manyoche puothe no bedo vamia Taita Taveta kuchocho ma koro nuwo kayanga mwacho ni gise set aside 315 million of compensation koro KWS onego wuog oko mondo lerne jopiny nikech namba ni pod dhi mbele en namba mwanyalo contain koso biro chuno wa kendo ni wanyalo reduce number ni nikech neno ka chin kacha nen ma poaching to nen conservation makoro neno ni conservation ni osebea fruit koro moving forward onego gi come up gi strategies moko mondo mi wenen gi contain numbers mag elephants Sharon giwachni mogik kwa loro gazeti wakwa mana nyikwara mo giket kwe kamora mora ma gintie to giikre giket ikruok at a personal level makare maka nino chopo to kikwayud lal mag mwandu to gi ngima Sharon. Erokamano ahinya Moses Ochieng nyakor mgajo mwana jafwambo marwa mano mar Royal Media Services ka Moses Ochieng mabendo neno godo gazeti. Kata kamano gazeti momori kind Daily Nation gi The Standard dhi nyiewo kod chuma kawuono kinchin chabich kinyiewo gazeti mano ma Daily Nation gintiere gite ma iye mong'ere kaka The Voice. Standard kinyiewo bende kaka pile gintiere gite ma nyaiye mong'ere kaka mailugo ga nang'o cha The Pulse gintiere gi Pulse so mitende kod dusruok e kind mamoko adar mar mon maka yo matine dakika na 15 tok saa 1 mano mar okinyi kwa duogo to koro bro bedo kwa mulo midhiero mabene nases osebedo ka kadhe nases osebedo ka ng'anyo kuom thuolo mano mar ndalo 30 hinya kinyo gwenge magwa mag Nyanza en ang'o moko osebedo ka timore gi ywago ratiro mar gi tije hinya kotenre kod ogirimiti mano mar CBA mabende pok okete tema ka yo matin ma network mabende aduogo do kikidhi mabor. Primary and high school nilikuwa fan wa 10/10 so nilikuwa naona venye the editing then venye moves inaenda through camera. I was like nilikuwa naambia my mom like one day nitakuwa na record watu hivi. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Money. People think there's only one way to pay everywhere. But don't you know you can pay using Airtel Money kila mahali. And ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow.
Nyithindo, ikrine mor koda mor momedore. Nwang'o osiepe manyien, puonjri gik manyien. Duogo piny. Manyiso ni step mag dinosaur wasetieko. Koro wadhi biro e tree 1. Juma ka juma, gik matimore kae medo bedo mabeyo moloyo. Miel, sairi, loso gi lwedo, wer, fashion show, tedo kod mang'eny mamoko. Rogo mar nyithindo, kama nyithindo duto yudo e thuolo mar rieny. Mana e Ramogi TV, ngeso ka ngeso, sa 3 okinyi. Kik bai. Everybody bossa. Wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo jo kanyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana e Ramogi TV. Lind Ramogi kod DJ Kolo tayo ni chenro maliet mar thum dag mor. Ngeso ka ngeso, sang'wen otieno. Idonjo kae nade? Wuoge oda. Dele, adon wawuo. Onge gima wacho kodi osingo. To donge joma kendore nyalo ga kuotho seche moko koso? Mana miwuoyo na kamano. Ramos ka wacho ni marach. Ok adwa winjo weche gigo. Chakuthi doko miae. Warite gi kae. Ne, nyako. Oro jaber, karibu Sibo Beach. Kama kae kumiluongo ni chuny kado. Tin ok midekri. Akonye nade jaber. Amanyo ng'at miluongo na kwan. Pres bineno kaka dhako ni garna. E chuny weche duto, rawere nigi duola, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijana wuon gine ma oningo gichak gimobilize themselves, gisupport each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wa negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre. Gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo lok pachgi mondo ging'e ni wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. An Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bai. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Nyakwarom gajong na singo na kaumana yo matin bange taduogo gi twak marwa e chenro mano mar upiny dakika osekadho 21 tok saa 1 mar okinyi machiegni twak Sharon Ong'aw kiny makawuono nyakwarom gajong adar mar mondo mi wang'ene na midhiero mabende nurses mapachoka osebedo kakadhe. Nurses mapachoka osebedo ka ng'anyo chakre chieng' tarik 29 mano mar dwe mar 7 nyaka sani. Ndalo ko kikwano duto te nyakwarom gajong nyisi ne gin ndalo 30 mabene nurses osebedo ka ng'anyo. To bende wang'eni kidhi e ute thieth, tich ma nurses timo koro kelo kata mana ng'ikruok e ute mag thieth mago mag piny owacho. Nyaka sani nurses osebedo ka ng'anyo. Kaunti ma Kisii bende liekre nitiere moko kuom gima bende noteng lwetgi mogo. Mamoko bende ywago reyo kaluwore koda thuolo mano mar hidho gi e ngas, ng'iyo ogirimbiti margi mar tich mano mar CBA e kin mamoko. Okiny makawuono e mbaka mabende odwaro mar mondo mi wago kapo nono ni nas oko kanyo inyiso midhiero mabende ikale osuptal mabende intiere. Kamna ne jotuo, jopiny
uninene e yo machal nade. Okiny makawuono habro bedo kago mbaka gi yawuot Luo ariyo. Omiya ntiere ka gi Morris Opetu mabende en jagoro maduong' mano mar riwruok mar nurses e pachoka mabende otudre kodwa kentiere county mano ma Kisumu. Opetu nyalo mana kawo thuolo mar muso nyikwaro Mgajwang'. Chieng' makare. Achiew makare, erokamano. Adwa wacho ne nyikwara Mgajwang' nagoyo mos mokwongo nachopo modeko nikech weche mag wuoth ma Nairobi ka, kendo adwa wacho ni kaka osewachi an Morris Opetu, an jalup jagoro maduong' mar nurses ma Kenya ka. Kamano to erokamano. Erokamano ahinya. En jalup jagoro maduong' mano mar riwruok mar nurses. Riwruok mar nurses ong'ere kaka Kenya National Union of Nurses and Midwives. E kaunti ma Kisumu bende ntiere gi wendo mano Andrew Otieno ma bende en nurse e kar od thieth ma Kombewa. Andrew bende en jagoro mano mar riwruok mar nurses bade e kaunti ma Kisumu. Andrew machiegni. Erokamano Sharon. Iluonga ni Andrew Otieno. An nurse atiyo Kombewa Hospital. Erokamano ahinya. Andrew ang'ino biro bedo kwa twak odiochieng' manyoro notwak kod jofwambo ahinya kaluwore kod achiedh nade ma bende usebedo kukadhe. Adwaro mar mondo mi awinje na duond nurses ma bende jofwambo magwa e county mar mondo mi wawinje na ne to ywak margi en ang'o na ywak ma bende na gichiwo. Ni gi nyaka sani piny owacho otamore winjo ywakwa, jotendwa otamore winjo ywakwa, to koro gikwayo makende. Waywak kwa penjo moluor mogik President Dr. William Samoei Ruto mondo one ywakwa ni otem mondo okonywa nurses mondo doge tich mondo ogandawa kik inyre. Ogandawa ywak oko ka, ogandawa inyore. Ne gavana marwa mohero ma Homa Bay, ine jakom mar Human Resource Labor e Council of Governors. Akwayi gi muolo ni dhi wuo gi gavana ma Mombasa ma en jakom mar weche thieth e Council of Governors. Idhi wuo gi Wajir gavana ma en e Council of Governors chair, kendi wuo gi Kisii gavana Simba Arati mondo un ji ang'wen gi kumakori gi 43 governors modong' mondo uyie umiwa CBA marwa mondo wadogie tich machiegni kaka nyalore. Ywak mago mag nurses e pacho kacha kodi kintiere e county mano ma Kisumu mar mondo mi lernwa ni to en ang'o mabende nowacho odiochieng' manyoro Andrew Otieno nikech aneno ka nuriworu kanyakla mano mar kedo kod moko kuom nurses ma bende koro wachore ni noteng' lwete gi mogo e county ma Kisii. Andrew Otieno machiegni. Erokamano Sharon. Anyoro ne ochopo odiochieng' marwa ma 30 nyaka ne wadhi e ng'anyo, to gik manche wawacho gin gik mosebedo kwa wacho ne pod wamedo nuoyo. Mokwongo gimomiyo nwadhi e ng'anyo ni nwachiwo notice ni sirikal mondikowa mondo mi gibed ka giikore ni wanyalo dhi e ng'anyo sa asaya. Kata kamano ndalo mane wamiyogi nokalo to gima ne gitimo onge. Koro mae nochunowa nyaka koro wawuog oko mondo mi wawuo ka wan oko. Gimokwongo maduong' mane wawacho nyoro en ni wadwaro wach ma return to work agreement mane wabede gi sirikal 2017. Nitie gik mantie agreement mane waloso 2017 no wasebedo kwa kwayo mondo bed implemented. Kaka Kisumu ne waseketo lwetwa e winjruok gi sirikal ma Kisumu
mano onego bed ni giketo gino e tim, to nyaka chieng' kawuono mwawuoye sani ni gino pok ochopo kare. Gima nitie CBA e gini retirement work agreement en ni bed ni medwa nursing service allowance, onego bed ni medwa risk allowance, onego bed ni medwa uniform allowance. Kata kamano mago duto pok ochopo kare. Machielo en about CBA. Ada wacho ni nyaka ne union mar nurses bed formed. Pok wabedo gi CBA motegno. Wasebedo kwa keto presentation wa to sirikal tamore. Nyaka mancho rumo 2024 last year, mwachako machielo sani 2025 to 2029. Pok gikao CBA ni magi gisomo magi miyowa pachgi kaka giparo. Koro mae achiel kuom gima chielo omiyo nwadhi e ng'anyo. To machielo en about career progression. Gima omiyo nwa ng'anyo nyoro en ni wadwaro ni career progression marwa oketie tim. Career progression oting'o kaka nurses donjo tich, kaka gi progress, level magi donjo go, gi kaka be ni chulo gi. Magi duto te gi kaka onego bed ni itelo nigi gin giwegi in terms of leadership. Iyudo ka nurses ng'enyne otel nigi other cadres. To Kenya ka wan gi nurses mosomo, man gi masters, man gi degree, man gi PhDs. And king'iyo maber iyudo ka janas en ng'at moro ma is a good manager. Makata king'iyo Aga Khan hospital otelne gi nurse, tino ka management mag Aga Khan dhi maber. Koro wawacho no wewa gi accept wa omewa progression marwa, career progression, mondo watel ni wan wawegi. Mano achiel kuom gik mantie iye kanyo. To mogik en nitiere jowa manondik gi UHC ndalo Covid. Inyalo paro maber Sharon ni ndalo Covid jowa ne nigi shida mang'eny, ji ne tho mang'eny, to jo nurses nowuok oko mondo mi gibed machiegni gi jotuo, mondo mi gichiw kony. King'iyo kadas mamoko ne gionge machiegni gi jotuo, to nurses ne gi jotuo sate. Jogi nondik on contract. Nyaka chieng' kawuono Covid no osekalo. Nyaka chieng' kawuono jogi pok obedo confirmed. To mano ataro mar chik mar ndiko ji. Koro wakwayo ni jogi omigi barupe mag permanent and pensionable, mondo gibed gi winj maber kaka ne gisechiwore ni gitiyo ni jo Kenya. To mogik en wach jo Kisii manoriembe tich ji 45. Koro ma en achiel wachung' kodgi solidarity mondo mi wakwayo jatendgi maduong' Governor Simbarati, Honorable Simbarati, mondo mi koyie to duok jogi e tich, mondo mi gidhi mbele gi chiwo service ni jopiny, mondo families gi be odhi maber. Kich gisechandre, kisechungi tich for more than 1 year, gikale matek. Koro wakwayo mondo Governor ma Kisii oduok jogi e tich gi muolo mok wayware. Mago e weche manwa present nyoro. Erokamano ahinya Andrew, kanyo hilero makare kendo winjo makare. Weche makamago biro bedo kwatwakie. Berni wantiere gi jalup jagoro maduong' mano mar riwruok mar nurses e piny Kenya ka. Morris, winjo kaka Andrew loso ywak mabede gintiere godo, to un kaka jotelo, un bede muchung' ne nurses e pacho kae, dibed no kusebedo kukedo negi ndalo 30 iwacho ni dwe achiel dong' ng'eny ndi ka nurses dhi ng'any. Erokamano Sharon. Gik ma jatenda ma Kisumo Andrew Tieno wacho gin adieri te, ni kawuono wadonjo odiechieng' mar 30 ka wan kaka nurses ma Kenya ka wagomo. Ne wachiwo milome ne sirkal mar counties chieng' tarik 21 ni kogik tarik 29 wabro gomo. Ne wachiwo milome no e rang'iny mar chik mar Kenya ka, to gi mag ratiro mag jotich miluongo ni Labor
chike mag labor. Wasebedo kaka national office mane wachiwo notice nekech notice nyaka kuomwa e desk mar jagoro marwa maduong'. Ne wachiwo notice no mondo sirkal kata jotelo mondikowa mag county okaw thuolo mondo winj gik mane wakwayo kata ywak mane wachoro negi e yor notice no mondo wabed piny. Adwa lero ne jo Kenya ni ok wachiw notice mar strike ni nyaka wadhi e strike. Wachiwo notice mondo jotelo mwachiwo negi notice ong'e ni nitie dwaro man wan go mondo giluongwa wabed piny mondo walos yore kaka inyalo tiek dwaro go mondo kik wagike midhiero ma koro wadhi e ng'anyo ne tich. Kendo adwa wacho ne jo Kenya te ni ng'anyo mwang'anyo ni ok en morwa, ok en ni mondo wa punish gi, nikech sama thieth onge ji winjo marach, to nitie hinyruok nitie kuom tuo, hinyruok nitie kuom yuto kod tiyo gi pesa ka imanyo thieth e osiptende moko madongo. Tiyudo ka thoth joma wathiedhe e osiptende mag sirkal gin jok ma yuto gi ni piny kendo ma yorgi mar yudo pesa bende ni piny. Omiyo kao yor ng'anyo ni kaka yo mogik kabisa ma sirkal mochorowa kendo odhirowa mondo watim mondo eka giwinj wachwa. Sirkal nigi yore mang'eny ma ginyalo tiyo wago kata e tok chik kata e chik. To wan mana gi yo achiel kende. Wasetemo yor winjruok, wasetemo yor dialogue, wasetemo yo ma mondo wawuogo mondo walos gik machandowa, to waneno kotamore, to koro chik miyowa yo achiel kende ma en yor ng'anyo. Erokamano ahinya. Sani koro ng'anyo mabende usebedo kutimo nyaka sani ywaku pok owinji, koso dibede ni twak ema pok usebedo kutwak? Bende usewinjo kata mana usechopo kata mana winjo kata mana duonde governors kokadho e riwruok margi, twak ma kamagi usebedo kutimo gi jomage? Wasetemo kaka wanyalo. Wasebedo ka wan gi romo gi duol moro mane council mar governors oloso miluongo ni Central Negotiation Committee. Yani en aput mar riwruok mar jomo oyiedhi mando kel winjruok. Waseromo kapok ne wachako strike, kendo waseromo chieng' kane wasechiwo notice, to chieng' ma kinyne strike ne chakore ne waromo. Kane waromo ne wawuoyo mwagik kamaber, wanyalo wacho ni ne wayiere e gik moko 4 mane dwaro wakete. To maduong' ne wayiere e return to work agreement marwa mane wachiwo e lwetwa kata mane wakete kokwa iga 2017 mane gin gik moko 3 ma uniform allowance, allowance marwa mar nursing services to gi risk allowance. Kane waseyiere ne gikwayowa mondo wamigi thuolo kendo gikaw gik mwayierego giter e full council galamoro mar governors. Bang'e to ne wayiere bende ni ne gikaw gik mane wawinjorego ne gikete mondo los kaka minutes mag winjruok. Mane ok gitimo. Kano gik tarik 6 dwe mar 8
ne wageno ni gik mane wawinjorego ne dhi e galamoro no, ne ok oter gige galamoro. Chieng'no ne wan gi ng'anyo mapek kendo ne wawuotho nyaka ka Council of Governors headquarters. Bang' kane wawuotho mwachopo kuno, kane wachopo ne wayudo thuolo mwadhi wawuoyo gi jakom mar Council of Governors to gi gavana ma Mombasa gi gavana ma Nandi ema ne wayudo kantie gi CEO mar Council of Governors. Ne wabedo surprised kane wayudo ka kendo gik mane wawe ni wasego e step mwayudo kaka wadhi loso gichak giloko. Ne mokwongo ne wayudo ni ok notergi kaka ne waketogi kata kaka ne wandikogi. Mar ariyo wayudo ka kendo Council of Governors chair gi governors ariyo dwa ni wachak kendo negotiation manyien. Mano kawowa gi buok mane wawacho ni kare ok gin joma serious. To gimomiyo kendo luoro no wabedogo manomiyo koro ng'anyo oendelea nyaka kawuono en ni ma gima ne wachako 2017. Ka ne wase keto lwetwa, ka nochopo sama ne onego koro wakawgi waketgi e CBA kata ogrimiti maduong' ma ng'iyo ratiro mag nurses gi kaka ichulogi to gi kuonde magitiye, conditions magitiye. Ma ne ok otimore kane osemiwa nyaka tarik mane wadhi kete moluongo nyaka boards mag counties te mondo ne bi Nairobi mondo waket lwetwa wate mondo ne watiekre gi wachni. Mano obedo cancelled ma Council of Governors koro chako oloko wach ni nyaka wadhi watim winjruok gi county ka county. Ne gichak gitero gi wachwago ka SRC notero nyaka e court. Court nowacho ni gima SRC o advice mano e gima nyaka watigo. Koro ne wadhi mwachako dialogue gi county ka county. Ma ne watimo gi chunywa te kaka unions. Counties mathoth ne wachopo ge winjruok moyienwa ni gin gi budget to kendo gin gi pesa ma ginyalo losogo wechewa mane wadwaro mar CBA gi return to work agreement. Kano gik higa mokalo kage Council of Governors oseneno ka waloso weche mabeyo kendo wachope winjruok mabeyo mamoko no wadhi go nyaka e court ma court oyie ni gin winjruok mowinjore mokawogi kaka order mar court. Kawa kelo ne Council of Governors, Council of Governors ochako lokore. Olokore mokawo yo machielo monyisowa ni nyaka wadhi wabed mani aput maketo wa kanyakla monde koro wawinjre mondo wasign. Makoro nyaka sani to niwacho ni twak ok osebedo kadhi kare, twak koro olwar Luanda. Twak olwar Luanda nikech samora mora wachopo makoro waneno ni wachopo kama wadhi bede gi winjruok motegno mondo wadhi waket lwetwa to giloko paro kuom gik ma wasewinjore. Anyalo wache gi kizungu ni changing goalposts pile ka pile. Sam wasebedo ni wane winjruok motegno mopani wadhi tieko to gilokore. Erokamano ahinya. Ng'eni Morris ibiro bedo kinyisowa ni kaka jalup jagoro maduong' mano mar riwruok mar nurses en okang' mane mabende ubiro bedo kukawo ne joodi bed mana ni kakoro twak makamano oselwar Luanda we mana gi kanyo koso ubiro bedo kukawo okang' machielo. We adhi ir nyawadu machielo mano Andrew Kentiere kaunti ma Kisumu. Andrew bende odiochieng' manyoro ne joduondi kani loso gi jofwambo bende wacho ni kaunti ma Kisumu e kinde mabende kata koro useo kaunti ma Kisii ni samoro dibed ni osethicho nurses 45 e tich mabedo osebedo ka ng'anyo. In medo odiochieng' manyoro ni wacho ni kaunti ma Kisumu likre ni samoro usachu ibiro bed ka ichungo. Nyalo mna miyo ler makamano. Erokamano Sharon. Dang' awachi ni en adiere ni Kisumu County ochungo msachwa. Kano chopo nyoro godhiambo ne payslip nosewuok mag ji
tok ji te noyudo pay slips. Jomoko ok noyudo pay slip. Ma an achiel kuom jok moko noyudo pay slips go. Erokamano ahinya. Koro ywak maru en ang'o kata mana ne riwruok mar NASES nikech antiere ka gi Opetu Morris ma bende en jalup jagoro maduong' kaka riwruok mano mar Nandi. To in bende ang'eni ni jagoro bade ma Kisumu. Kwayo maru de bedang'o nikech par ni kinde mabende un bende uhinyoru, jotuo bende hinyore e ute thieth mopogore opogore nikech wang'e tije ma NASES timo e ute thieth mago mag piny owacho. Ywakwa en machuok kama. Wakwayo Council of Governors, to wakwayo jatendwa maduong' moriwo Kenya mangima, Mr. President, ni otemie timo mapiyo kohero jo Kenya adier. Okelie jogi te kamoro achiel, governors, nurses, leadership, SRC, mondo mi wachni otieki, kich wan be wagombo mondo wadhwa kod jotuowa. Mane kwayo ma wan go maduong' moloyo. Erokamano ahinya. Koro Opetu, what next? Nikech sani ka koro un kaka NASES kaka riwruok bende uhinyoru nikech ka ogirimiti maguok okete tim, iwacho ni nas bende ka chal mare mar thieth, chal mare mar ngima bende ok kare, onge kaka onyalo thiedho jatuo. Koro ng'anyo ni biro bedo kadhi nyaka karang'o? Kosa ang'o ma riwruok mar NASES timo? En adieri ni ka nas ok omi ratirone, ok obi bedo gi mor kata gi thuolo maber gi teko gi chuny mar tiyo kaka dwarore, kendo ok obi bedo gi mijing'o ma onyalo tiyogo tijege kuom miyo jotuo magwa gi jo Kenya thieth makare. Wan kaka union ma NASES watemo, kendo kata sani watemo, waduong'o dhoudi mopogore opogore, waduong'o nyaka dhoudi mar ministry marwa maduong' mar health, nikech iwacho ni health ok en totally devolved kaka jipare. En migao mo itime e yor ariwra kata e yor saga. En saga e kind sirkal mamalo ma national government kendo sirkal mar counties mapiny. Omiyo waduong'o dhoudi go te, watimo lobbying. Inyalo paro ni Kenyatta National Hospital nyicho gomo. Kane gigomo, wan mana waluongo gomono. To kane wadhi ir minister mar health kata CS mar health, okelo winjruok mapiyo piyo. Kane oriwowa, mwawuoyo gi board mar Kenyatta to gi SRC, mwawinjore ma in one day ne watieko wach mar CBA mar Kenyatta, ma kata sani kawuok kadhi Kenyatta mondo waket andika. Omiyo wan pod wawuoyo kendo pod wadhi mbele e mbele conciliator manyiche minister mar labor oyieronwa mondo kelnwa winjruok e kindwa. Pod wan yawo dhot mondo watem dhi mbele. To gima duong' madwa wacho ni kapok sirkal mar counties oyie moa malo kuma gibede magiya kao hardlines magikaone mawabedo mwawinjore e yor signing mar ogirimitiwa maluongo ni CBA, kwa kao return to work agreement mane wasign iga 2017 wakete iye. Ka sirkal pok oyie mwawinjore ni NASES wa mano konyo Kenya kabisa, nikech Kenya kae wan gi NASES matin mantie osiptende mag piny owacho. Kane ondik gi e yor kojolo ndalo Covid, to winjruok nobedo ni bang'e ibro ndik gi e yo ma oyangore mar permanent and pensionable. Mane pok otim. Kapok sirkal oyie moketonwa ogirimiti mar rang'iny marwa mar donje tich
kaka ichulowa to gi kaka wadongore e tichwa miluongo ni career progression guidelines. Kapok sirkal oyie ni jowetewa manogol e tich e yo ma ok owinjore e kaunti ma Kisii odwok e tich, gik moko ang'wen go kapok county governments otimo to ok wabidog e tich. Wadwa wacho ni ok en herowa mondo wabed e ng'anyo ka jotuo hinyore, ka jopiny hinyore, lakini ma en gima governors gin jotendwa ma osiptende mwatiye emokelo, en ng'anyo margi, nikech ok nyal bedo ni higa 2017 pod wawuoyo mana gimoro achiel nyaka kawuono. Kosun mukulos motegno nikech dogano ka koro lakteche tindare no ka koro gin bende ok gidhi ng'anya ahinya. Dibed ni winjruok mag lakteche to nokete tim to koro mag nurses pok okete tim. Tiler ni nyikoro mga jonga ponono ni ng'anyo makama en mar counties 47. Onge county ma bende oseloso mokete tim. Ng'anyo ni en mar counties 47 kendo dhi mbele. Nitie counties ma nyicho keto lwetgi nyaka CBA. To kane gikelo CBS gigone SRC, to SRC nonyisogi ni nyaka gidogi ma giket gigo magdhi ka council, ma council oyiego ni eka kinyalo kete e tim. Omiyo ma nyiso ni nitiere kaka yo moro ma irochogo ratichwa gi county governments. Kaka iwache ni doctors, medical doctors, mekgi nosekete tim, ne wachako kodgi marom. Kane wasechako kodgi marom, to mekgi nokete tim mogik apani itimo sani. Mane momiyo waneno ni kare nitiere e yo moro ma sirkal ng'iyowago e yo marach ma iluongo ni discrimination. Gibagwawa to wan kaka nurses. Tije mwatiyo kaka wang'anyo sani, iyudo ka osiptende te ok ti, olor dhoudi mag thieth te e osiptende mag piny owacho. Nikech ang'o? Wan emwatiyo tije ma essential e osiptende mag thieth. Wan emwang'e kaka miyo ko ogamo remo kiwacho no pek. Wan mwang'e kaka watimone thieth gi nonro gi ng'iyo kaka onyalo bedo nyaka ogik e samo konyore mobed gi nyathi. Wan mwang'eyo kaka miyo ni nyalo yudo chanjo, wan mwang'eyo kaka miyo ni bro konyore e yo makare. Wan mwang'eyo kaka itimo dialysis nikech wa specialize in many fields within health sector. Magi ok timre sani. Waparo ni wanyalo bedo mos chieng' moro gi sirkal mondo ging'e pek gi ting' ma ng'anyo kelo. Gin ginene kaka makosa e kor nurses kata kor jatich mogomo. To wan wang'iye yo maduong', lal ma household ka household yudo. Lal ma jakenya ka jakenya yudo. Lal ma sirkal ma gibede kaka jotelo yudo, gi lal ma wan wayudo kaka nurses. Ke wanyalo keto wiwa kanyakla, to wabiro yudo ni lal no duong' kabisa. Sani nyithindo minyuolo ma ok yud chanjo ma ibiro geng'o negi tuoche e dweche kata higni mabiro, ok yud chanjo go, kendo samoro inyuologi e yore ma ok owinjore. Midhiero ma biro biro ne mano biro biro bang' dweche moko, bang' higa, ahinya bang' higni 5 ibiro ne midhiero maduong'. Ok wadwa ni magi otimore. Omiyo wan wawacho ni ka sirkal temo mondo gi roch ratichwa bang' kane wase sign agreement marwa ma higa 2017 nyaka sani, to wang'ni Uruma mwasebedo go kwadok e tich samora mora mwagomo
waonge go. Wan bende wawacho ni oruma no wang' ni jomoko sirkal onenwa, jopiny bende onenwa, to gima duong' ni ok wabidok e tich nyaka gimiwa ratichwa. Erokamano ahinya. Andrew, kintiere kaunti ma Kisumu, hinase od thieth mano ma Kombewa, to bende motelo kan wachako twak makama, nowacho ni achiel kuom ywak ma bende untiere godo en career progression, ma bende wacho ni koso idho ungase o makare. Ni wacho achiel kuom od thieth e kaunti ma Kisumu ma bedo managed gi nas. Wacho ni ok udwa bedo e bwo doctors. Kilerne nyikoro Mgajwang' ni ang'o matimore? Erokamano Sharon, gima dang' awachi ni e career progression ka kada ka kada ni career progression margi, to wan kaka nurses e Kenya ka wasebedo e bwo kadas mamoko aming'a, kendo mana apani achiel kuom gimomiyo dakteche kata jotendwa mag counties mang'eny gi otelnigi gi dakteche. And by the way, king'iyo health system kamoro amora, mostly awuoyo ewi Kisumu ka, iyudo ka almost all giwango te mag health otelnigi gi dakteche. Koro mae miyudo ni kelo gineno kaka jomoko ma ok ochomo yo. To owacho ni sani nurses olony kendo gisomo kabisa, kendo ginyalo manage themselves so well than even some of them. Ma example ma chiwo, king'iyo kata mana KMET, for example. KMET otelnegi nas. To king'iyo gik matimore KMET, gin gik makelo dongruok, gin gik ma miyo health dhi maber. To wan kaka Kisumu ka, awacho ni othirwa ok dwa mondo mi watel, kata mana jowa mantie ofis, iyudo ka ithirogi ma onge maber ma nyalo wuok ahinya nikech odi wigi gin piny. Koro mano wakwayo ni komiwa career progression ni, to gitemo gine ka nurses ok di manage kata mana bedo cabinet minister mar health. Erokamano ahinya. Bendo petu mana kaka nyawadu olero, Andrew olero, bende adwaro mar mondo mi inywand mar mondo mi wawinjane na kaka okang' ma kama indidhi. Nantiere romo mano mar Health Summit ma bende notim bura Nairobi ka dwe achiel, juma achiel, nikech ne en last week, ne en juma achiel mosekalo. Nyaka sani naneno kanyo ka oganda jopiny golo pachgi, jotelo mopogore opogore golo pachgi kaluwore koda midhiero ma bende nitiere sekta mar thieth. Bende niyudo thuolo mar twak nikech jatend piny naneno ka tayo twak ma kamano mane kar romo mar KCC. Erokamano Sharon. Kaluwore gi summit kata gala moro manyiche jatend piny owacho moluor William Samoei Ruto timo e juma achiel mokalo, ne wayudo thuolo e odiechieng' mar ariyo mane waketo wechewa e mbele jopiny kendo ne wakete e mbele ne. Mano nochwal gi jatendwa maduong' Mr. Seth Panyako, mano wacho midhiero mwasekale chakre higa 2017 nyaka sani. Jatend piny noyie kod weche manawawachogo. Mokwongo wachwa mar UHC nurses gi health workers ma UHC nomiyore thuolo manowuoyo gi minister ma health gi chair mar Council of Governors. Manonyisogi ni e bang' wik achiel wach mar UHC no itieko. Bendo sekete tim dong sari koro juma. No wacho ni kaupo ni pek nitie ne Council of Governors, to en gi minister mare mar health gidhi kao jotich piny owacho mag UHC ge te gidhi keto mondo ndikgie e bwo sirkal mamalo.
wadwa wacho ni sirkal mamalo, osiptende mag sirkal mamalo kata kuonde thieth mag sirkal mamalo be poni mana gi rem mar nurses ma nurses ma gin 7,840 mag UHC gi tin kata ne national government. Adwa wacho ni gimachielo ma national government osetimo en ni nosekao jowa mag UHC momiyo pay slips magimiyo mshahara gi ma mshahara magichamo sani en mshahara manyiche agulu mar SRC kata riwruok mar SRC nosepuodho negi mshahara mar mopogore ma ok en mar contract. To gima duong' mano odong' en ni mondo governors okaw payroll margi mondo dhi oket payrolls mag county mondo chak chulgi e county. Sirkal mamalo nosemanyo nyaka pesa moketo mondo governors okaw pesano mondo odhi ochulgi kendo ketgi kaka jotije mongirore e sirkal mapiny. Omiyo wacho ni mae wan gi geno ni jatend piny to gi minister mar health en gima wang'eyo kendo wan gadieri ni gidhi tieko. To ka gitieko to pod wadhi kete kaka agenda marwa mamiyo mgomo pod dhi mbele. Mar ariyo, ochiwore, jatend piny nochiwore, nodhi bedo arbitrator, odhi bedo jakel kwe e kind Council of Governors, SRC, to gi wan kaka nurses. Ma pod warito. To kwaneno ka ok otimore, to kare dhi nyiso ni governors magwa kare ok winj kata duond jatend piny owacho, nikech adieri wan mana gi nation achiel, one solitary government mar Kenya. To wan gi kiwango mopogore opogore mitimogo administration Kenya ka, administrative levels. Koro county en an administrative level, ok gin piny yorgi kata ok gin sirkal yorgi mopogore gi sirkal mamalo. Miwacho ni policies kata rang'iny mag chik ma iloso e migawo mopogore opogore amalo koka biro piny. Mane momiyo wacho ni career progression marwa manosetim koa malo gi Public Service Commission ma Ministry mar Health koa e lwet PS Oluga nondiko ne governors monyisogi ni wase set career progression mar nurses gi jotich piny mamoko. Kauru mondo ung'i kaka unyalo ketogi e chik mondo umi nurses career progression margi. Ma pok gitimo kendo gipingo ni ne ok gibedo involved kane iloso career progression ni. To wanyalo paro gadieri ni wan kaka nurses through riwruokwa mar association to gi union ne wan tiere kendo ne wabedo represented gi jakom marwa. Council of Governors no oro joma no represent gi kane iloso career progression ma ok ber kasani kendo gichak giloko tokgi ka giwacho ni ne gionge. Magi gik mamiyowa mirima kendo miyowa wacho ni ng'anyowa ok birumo ka Council of Governors pok obedo joma nyalo bedo trusted. Makoro Council of Governors gine ohinga mano mar mondo miyo girimiti baro ketetem. Gine ohinga maduong' momiyo girimitiwa ok nyal kete. Tiparo ni mano gitimo ni kichango? Adwa wacho ni mokwongo gitimo mokwongo ka gineno ni nurses ng'eny kabisa. Ma ka gikawo pesa ma giketo negi to dhi kawo pesa mang'eny, mano ok en adieri. Mane gima giwacho kende ma nie pachgi, mano ok adieri. Nurses ma Kenya ka pok oromo kata kwota mar kiwango mar nurses ma buch piny mangima mar thieth noketo kaka standard. Pok waromo. Mar ariyo, nitiere paro moro ma gin ge chunygi ni pesa ma osedonjo mar sirkal monego tigo e yore mag sirkal duto ma include nyaka pesa ma dhi e welfare ma jothieth, ni mano pesa gi
manie lwet ng'ato kata ma e mfuko man ng'ato. Mano paro ma gin go. Koro giketo inga mang'eny mondo pesa ni owuog e lwetgi odhiye e konyo welfare mar jotich kata jothieth kaka nurses. Mar adek, gin joma adieri gionge godo. Giloko pachgi pile pile. Mar ang'wen, en ni adiera makende, sirkal mag counties ok nyal manage weche mag thieth duto, sana sana mag human resource. Oseingogi nikech ok wanyal bedo e piny ma yudo ka gik mitimo malo e sirkal ma malo dhi e yo mayot, to gik mitimo malo ma gin gik ma chalre gi gik mitimo e sirkal ma piny mar county ma chalre gi gik mitimo malo, pesa be giyudo koa e agula achiel, ok tim e yo makare. Omiyo waneno ka yom nitiere e sirkal mag gatuzi mag county. Ok ginyal rito yore mag health e yo makare, ahinya ng'iyo ratich jotich gi chulo jotich msara margi. Magore dwaro mar mondo mi chudo oduoke sirkal mamalo. Kipachwa kendo kidwarowa, wakwayo ni bang' ka watieko wach ma wantie matek mar mgomo nikech wan gi geno obro rumo, to nyaka jo Kenya par, nikech jo Kenya gi joma odak e ngima mapiny ema chandore. Wan kaka jothieth mag jo piny owacho kata nurses ok wan e ngima mamalo, ok wan e kiwango mamalo king'iyo Kenya ka. Nyaka wadog mwabed piny, ng'i gini e yo makare, mwawachi ni nitie gik ma sirkal mamalo nyalo timo gi sirkal ma piny nyalo timo e yo maber, kaka gero osiptende, ng'iyo ni equipments okel, ng'iyo ni kuonde ma watiego wan gi gik machalo yath. Lakini kwa dhiye welfare gi chulo mshahara marwa, to wayudo kosetamogi. Wadwani mondo yud yo miterego e sirkal mamalo, kata obede yor commission, obede yor any authority, wadwaro ni ogole otere malo, ka ok ginyal ng'iyo kaka gi pull up their socks mondo gi manage weche mag jotich e yo makare. Erokamano ahinya. Hakeni Andrew kintiere kaunti ma Kisumu, iriwori koda paro ma bende Morris Opetu chwalo. Oneno ni koro wach chudo ostamo counties, one kata mana riwruok kata mana kiduoke e sirkal mamalo, kata mana riwruok moro amora ma bende nyalo konyo wach ma kamano. Lakini riwori kode e paro, to kinde ma bende ichiwo pachi bende nyiso chal mar thieth. Kithiedho Kombewa, to bende Morris nosenyiso ni nurses ema timo tije mathoth e ute thieth kacha. Chal mar Kombewa od thieth mare to koro chal nade gi sani ka nurses ng'anyo? Erokamano Sharon. Danga wachi ni asiro wach ma jatenda Morris owacho 100%. Ni king'iyo adier makende ni chulo sara kata human resource management mar health workers osetamo counties. Kendo yudo mang'eny ni kata sani nitie nurses, nitie health workers ma Kisumu County specifically pok oyudo sara ma dwe mar 7. Nikech ang'o? To jo national government to oseyudo msachgi nyaka ma dwe mar 8. To Kisumu County is notorious with this. Nikech kok wadhi e ng'anyo mar mshahara to ok gichudi. Koro it's like ging'iyo gi ng'anyo eka mondo migi pressure mondo eka gichudi. To king'iyo wach thieth, adier makende ni nurses e gimoro amora e osiptal. Ka nurse onge, kidonjo e osiptal kata kituo, ng'ama iromogo mokwongo en nurse.
nyathi konyuol mokuongo, the first minute, the first second, ng'ama romo kode en nas. Ka ngima ng'at maduong' koro lak ta ng'ato ang'ata ngimane kalo kotho, the last person mobedogo en nas. Aya, thieth ma Kombewa ok mberna kendo ok amor ahinya ni thieth ochung', onge gimoro amora matimre e osiptal nikech nurses onge. Doctors ok nyal tiyo ka nurse onge, ok ginyal. Kata clinical officers ok nyal tiyo ka nurse onge. Koro mane kaka chal Kisumu ka, ng'eny osiptande olor te nikech janas onge e osiptal. Koro kwayo makende ma an gon this. Ka en adier makende ni ka nas onge to osiptal ok ti. Ang'ama monogi kao nas ka ng'ato mabe important mondo mi obed valued, obed respected, obed honored, mondo mi kik gidhi e ng'anyo. Erokamano ahinya. Koro osiptende ma kamago dibed ni interns ema nitiere koso koro lakteche koro thietho kegene nikech ang'e ni nyadi mang'eny nurses konyoga lakteche e thieth mopogore opogore. Sharon, adona wacho ni kata mana interns onge. Dakteche ok nyal thietho ka janas onge osiptal. Kata mana interns chik ok oyie nigi mondo mi gibedie e osiptal kata gine jotuo ka onge qualified nurse. Koro interns mancha nitiere kaka district no ori mondo mi gidhi Russia kama dakteche nitiere, kama nurses nitiere. Erokamano ahinya. To other osiptande mamoko onge gima timore. Erokamano ahinya. To Andrew, koro gi wachni mogik nikech aneno ka thuolo mayowa wang'wa. Wachni mogik diwach nang'o? Kwayo mari nikech bende kopogore kata mana bedo nas bende nitiere gi lemo mano ma bende imako mana e riwruok mar nurses e kaunti mano ma Kisumo kaka jagoro mano margi. Wachni mogik debed nang'o nikech ang'e ni nitiere nurses mopogore opogore ma bende koro ng'iyo kata mana wang' jowi okinyi ma kawuono. Adwara wach ni sirikal mokuongo ni kaka nurses ma Kisumu County, kaka nurses ma Kenya, wan gi dwaro mondo mi wadogi e tich. To ka Council of Governors nyalo winjo ywakwa kendo ginyalo neno chandruok ma jopiny nigo, koriwre achiel gi president marwa mar Kenya Daktari Samuel Ruto gi our elected leaders, wakwayogi mondo mi gitem matek mondo mi wachni otieki, mondo nurses odogi tich, mondo jopiny oyud konyruok. Jopiny hinyore. To ni nurses, akwayou nurses te mawinja, wawinj duol achiel ma en duol mar union. Ginyalo chungo sachwa, ginyandiko the showcase letters, but akwayo ni winjuru duol achiel ma en mar union mondo mi wabed gi riwruok achiel motegno mondo mi dwarowa otim, kech kwapogore to kwabiyudo gima wadwaro. Wabed mabor go osiptal kaka nyalore mondo mi wayud gima wadwaro. Erokamano ahinya. En mana gino marwa ni dwaro maru ibiro bede ka ikete tim nyakorom gajwang' mano na Andrew Otieno ma en nas e kar od thieth ma Kombewa kendo bende en jagoro mano mar riwruok mar nurses bade e kaunti mano ma Kisumu. Moreso petu kakura duogo iri kaka jalup jagoro maduong' mano mar riwruok mar nurses e pacho kae. Wachni mogik debed ang'o? To nitiere gino ma bende Andrew bende nowacho seyo ma bende pod dhi
kaluwore koda entry point. Wacho ni cadres mabende kidonjo godo mamoko they are much higher, meaning payment. Nase samoro kadonjo entry level mare samoro tin, somo maber as compared to other cadres. Gima de med nikech nurses to neni kendo winjo duondi okiny makawuono. En adieri kaka Andrew sawacho ni nurses osomo nyaka e rang'iny mamalo mar PhD, nurses nigi masters, nurses nigi degrees, nurses nigi diplomas, kendo nurses o specialize. Mane momiyo sani ka koro nurses onge to kata theatre ok nyal tiyo nikech wan gi nurses mo specialize e yo mar yeng'o ma ok nyal yaw theatre kapok nurse ong'iyo ni theatre machines gi gik mamoko gi jatuo kakikelo ma bede theatre mayang ka gionge to mago ok timre, omiyo daktari ok nyal dhi e theatre gi jatuo. Mar ariyo, nurses timo specialized duties kaka mag dialysis and so many other specialties. Omiyo mane momiyo Andrew wacho ni gisomo maber kendo gin gi rang'iny mamalo mar tich. To gima pok otimore ni en ni pok omiwa kiwango mar dongruok e tijwa kendo yudo grades mag entry ma owinjore. Career progression mwatiyogo en manolos 2013 nyaka sani, 2014 nyaka sani, pok obedo reviewed. Mane momiyo wawacho ni wan ok wapiem gi ng'ato bende ok wapiem gi doctors nikech waduto watiyo tije mowinjore kendo moluwore gi kiwango gi yorwa mar tich gi somo. To wawacho ni onge tiende jomoko ong'i gi wang' makare to jomoko ing'iyo gi wang' ma ok kare. Wawacho ni mgomo wani en mgomo ma wan go gi adieri ni nyaka duog luor monego minas. Mgomo wani en mgomo ma wan go gadieri ni nyaka minas ket e kiwango makare e yor chudo mar osara, yor chudo mar allowances kendo e yor ng'icho mar tich. Migomo wani en ni nyaka nyithindwa kendo jowa musomo nursing mano omi tich mar e yor kojolo ka jo Kenya ne nie okang' marach mar COVID-19 kane omigi promise ni biro ketgi e yo mongirore nyaka ketgi e kawuono. Mgomo wani nyiso dwaro ni colleagues wa mano riembe tich e yor ataro e Kisii nyaka duoke tich. Adwa wacho ni kama gi pok otimore ka Council of Governors pok otimo ma to ok wabidoke tich. Adwa wacho kendo ni jotelo ma Kenya ka koro nego kaw tijni kata wachni e yo mapek ahinya mondo gibed piny mondo ging'i kama inyalo yud winjruok makare mondo jopiny kik chandre. Adwa wacho kendo ne nurses wa ni ma is the time ma wa restore dignity marwa kende mwayude rights wa, ratiro magwa, ma adwa kwayo gi ni gibed gi mijing'o kendo gibed gi teko ni ok wabede mgomo ma sando ng'ato to wabede mgomo ma yudo ratichwa mana kaka jomamoko imiyo ratichgi, mana kaka governors, deputy governors, MCAs kawuono SRC osemiyogi ratichgi mar osara kendo osemedgi osara. E kaka wan bende kaka nurses wamire luor mondo wagore ne yudo ratichwa, kik ng'ata ng'ata bed gi luoro nikech wang'eyo ni kama wachomoni wadhi yudo ratichwa kendo mgomo biro rumo e yo makare kendo ji biro dok e tich maonge ng'ama owito msache. Kamano mane gino marwa ni dwaro makamani biro bedo ka ikete temo med loso mar mondo mi nurses gin bende giwinje wega nikech chal mar nurse bende kantiere kare to chal mar jatuo bende biro bedo kare. Goni bende ro kamana inya Moriso Petu kumbire tu akukini makawuono. Nyakorom gajwang nantiere kanyo gi Moriso Petu mano jalup jagoro maduong' mano mariruok mar nurses e pachoka kanyakla kod Andrew mabende notudre kodwa kintiere county ma Kisumo. Ero kamana inya komido thuolo mano mar twak kodwa. En mana geno marwa ni
ng'anyo mano mar nurses ma bende odonjo odiochienge mano mar 30 odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka itieko mar mondo mi winjruok margi okete tim mar mondo mi jotuo bende oyud thieth mapiyo. Adar mar mondo mi amake gi kanyo dakika en 17 tok saa 2 mar okinyi. Kawuono en chieng' tich abich manyiso ni bang' ma en chenro mar ng'e jothumbewa. Ano ka odiochieng' ma kawuono jathum ma bende Solomon Atito kata Kafaya nodayo dhoge. En jathum mong'ere kata en sigana ma bende obiro bedo kwa winjo mar bondo okok jawilo. An bende pok awinje, en wach ma bende abiro bedo ka chike ita. Kukudhi mabor nyakwarom Gajwang', wanere kendo ibed godira makare, wanere juma mabiro. Nyinga Sharon Ong'aw.